Ka dhi nyime Gavanas mawuok e gwenge mag Nyandwat oromo kod duol mochung' ne pogo omenda ne piny owacho mamalo kod mago mag counties e pok mar omenda ne counties mayudore e gwengego. Gavanas go ywak ni osejwangi kod piny owacho mamalo kuom thuolo malach e pok mag dongruok. Gikwedo paro mapogo gwenge ma pacho kainde omenda kaluwore gi kwan mag ji kende. Gavanas mawuok e gwenge mag Nyandwat onyiso duol mochung' ne pogo omenda ne sirikal mag county CRA ni miyo counties omenda kaluwore gi kwan jopiny kende dhi miyo gwenge mag Nyandwat dong chien e weche mag dongruok. I believe if we really have to be fair, then the weighting of land mass should not even be equal to population. It should be double population. Honestly, it should be double. Because it's about service delivery. It's about vaccinating kids. If I am paying 10 times to carry out one vaccination because of the logistics, then even doubling the weight for me will not cover me. So it's easy to argue that what we are serving is people, but how are we costing the service to the people? Gavanas apar mawuok e kaontisgo okawo chung' ni lach mag gwenge ema onego mi mahino maduong' e kinde pogo omenda ne counties. We have unique or similar unique circumstances. West Pokot being one. As we present our unique situations, I want the Commission to look into FCDC counties as unique. Governor Mawaji Ahmed Abdullahi wacho ni CRA ok onego ti kod kwan jo Kenya mar 2019 ma owacho ne oroch kaka yo mar duoko piny kwan jodak ma Nyandwat. The 2019 census was rigged. And I have no apologies over that. 2019 census was rigged. And we all know it was rigged. A concept of household mapping was done way before the election. So how you are counted on election night did not matter. Now, if you are mapping households and half of my people have no permanent homes, how have you helped me? Jakom CRA Mary Wanyonyi osingo ni gibiro neno ni gwenge duto mapacho kae oyudo pok mar omenda maonge deo wang'. Even then, the Commission submits that we bear with one another. The Commission commits to be fair in its consultations and undertakes to prepare a basis that shares revenue equitably among the 47 county governments. Jotelo go bende ochayo sirikal mamalo kuom jwang'o gwenge mag Nyandwat e weche mag dongruok. Parts of this nation were discriminated against in all terms, and majority of the counties I've mentioned were kept in a condition of underdevelopment deliberately by way of policies initiated in our own country, Kenya. In particular, sessional paper number 10 of 1965. CRA chano timo twak kod Gavanas duto mapacho kae motelo na yango formula ma idhi tiyogo e pogo omenda ne sirikal mag counties e hiko muom mar 2025 2026. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.